Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo RAMOGI TV kama wacho ni ngima en mwandu. Amor mar bedo kodi nikech ma en chenro ma wapuonjore kendo wayudo rieko mathoth mokalo. Mataye chenro ni en Andrutho Tieno ka wacho ni ngima en mwandu machiegni kendo machiegni mathoth. Antere gi moro mokalo e chunya mondo mi arwake daktari wa modiechieng' ma kawuono en laktar mantiere kod lony mang'eny mokalo kotende kod bedo gi ngima makare kaachiel kod gigo manyalo kete dendi manyalo kelo ne hinyruok kata manyalo kelo ni konyruok. Abo miye thuolo mondo mi ene monyiso nyinge ni en nyakanye en laktar molonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, an iluonga ni Nelly Otieno, an anyar Kano, but atedo Nyakach, but sani erita dak Awendo, Migori County. Nyakano motedo Nyakach modak Awendo. Onyar pinje mang'eny. Kabisa. Machiegni Dr. Nelly studio amor mar bedo kodi. I daktar molonye weche mage daktari? E weche mag psychological counseling. Weche mag hocho, ber mar paro kachiel kod dangni mag paro weche makamago. Kabisa. Erokamano ahinya. Thothne ji bedo ga kod chandruoge mang'eny mag dangni mag paro Dr. Nelly. Ang'o matimore sani nikech ineno ka piny onge gi kwe kata matin, ji ok mor, kuyo ng'eny. Ineno ka ji chwanyore achwanya mapiyo piyo kapok wadonje twak kwa odiechieng' ma kawuono. Ruthi wacha dieri, in fact sani eri ji mang'eny nigi tuo miluongo ni mental health ose idho kabisa ng'eny nikech mokwongo ngima oidho malo ken kaka ne en. Ji mang'eny especially jomatindo tije gionge kod tich, omiyo kaka ginyalo konyore onge, omiyo ngima ok ber kodgi. Tinwang'o ka bende nyithindo mang'eny especially jomatindo odonje gik moko kaka kong'o to gi chamo yedhe moko ma ok beyo kaka njaga giri gik makamago eko. Omiyo magi kikelo chandruok mang'eny, omiyo ji odak gi paro mang'eny to gi ngima ok ni kare. Ngima ok ni kare. Weche mag siasa bende nyocho rumo. Samo nitiere kaka siasa ni odhi ohinyo jomoko. Koro jonge gi kwe kata matin. Kabisa. Kata kamano in kaka jagono molonye weche mag paro. Diher mondo minyiso ni kata odoko ni dhi kamano. Ji odhi adhiya nyime. Yes, kata ng'ato nowachonwa ni kik waket siasa e chunywa, waket e lungs. Koro mi kwaket e lungs to wanyalo survive nikech kwaket e paro ahinya. Makoro ngima wakethore to onge gima wanyalo konyo bende to kwa wanyalo heal wanwang' chang mapiyo piyo mondo mi wadhi nyime gi ngima kaka nyocha wan. Ang'eno koyo to nyaka watem. Temo miyo nitiere ji mang'eny mantiere gi manyalo konyo ji mondo ji odhi nyime gi ngimagi. Kaka chenro mar penj laktar kwa kabisa kaka Dr. Nelly. Kaun daher mondo mi wagoye mbaka kotenore kod tiyo marach kod kuong' kata kong'o. Wadedo kacha ni alcohol use disorder. Tiyo marach kod kuong' kata kong'o. Wadwa ni mondo mwachak wang'iyo ni kuong' chutho en gima onego beni kete del. Koso ok onego beni kete del. Po nono ni onego beni kete del, onego beni kete marom nade mondo mikik wachop kama wanyalo wacho kacha ni disorder. Ruth, kuong' duto ok gin gik maricho. To gimora mora ma watiyogo kaka joma dhano, kitiyo kode mokadho kako negiti kode, to nyalo kelo ngima marach. Omiyo kata kong'o, komadhe gima kizungu luongo ni in moderation, to onge gi shida. Lakini ji mang'eny imadhe makoro kadhi. To kokadho moloyo kako nego madhe to koro kelo hinyruok. Mane kama koro rach chako bedoe. Yes. Ma iwacho kacha ni chutho korach en mana ni koti kode ahinya ka mokalo kod kama dwarore to koro mane mokelo hinyruok. Mowinjore rom nade Dr. Nelly. Nikech gini nyalo wacho ni samoro glasses abich kata uchiel mano e moromo ni to jomoko bende wacho ni amano ng'eny ahinya. Koro moromo wanyalo wacho ni en maromo nade. Gimora mara kaka muma nyisowa ni kong'o ken gima rach lakini kimadhe mokadho kiwango to bedo marach. Mar ariyo anyalo wacho ni kata mna chiemo mora mora mwachamo. Kiwango mar chiemo nitiere mna makichamo tiwinjo ka in kare. To kakoro ichame makoro kelo ni shida. For example, kaka kong'o. Kimadhe makoro ikia kuma intie. Mano koro ni tabu. Kimadhe kochopo kama koro ni ka okimare to kinyal timo gimoro. Mano koro shida bende. Omiyo ok onego control ngimani.
onegi kata kibile matin tibile mna manyalo mi mor tok manyalo koro niene makoro ka onge to ngima ok nyal dhi nyime mane e control manyaka waketi. Dr. Nelly ponono ni ng'ato madhe makoro ok onyal tiyo tijene kata ok ong'eyo kama intiere kaka ne wachocha mano kore kama okete kidieny monyalo luongo ni en tuo koso tiyo kod kong'o marach onge kama oketi ni en tuo. Then gimoro manyalo wacho ni bende duto ok gin maber, nitiere kong'o bende maricho kaka inyalo kong'o masani eri miloso mag kienyeji ma ji madho ma ikia gik manolosego mogo kuom gi inyisowa ni ikete nyaka yedhe monego bed ni tiyogo kuom jomotho tiloso godo kong'o control mar kata miloso gi godo inyalo nwang'o gik moko kata mne kanisa donge wamadho wine divai donge en kong'o but imadhe mna kiwango ne lakini nitiere kong'o moko mabende maricho ma onge inyalo wacho nang'o ok olos gi e yo maler kwa madho gi to gin gi gik manyalo hinyo dendwa omiyo ok onego wamadhgi emomiyo ok kirango gi malong'o to kata ok ket gi ok gin gik imadhe yo maratiro manyiso ni nyaka ng'e ni to en kuong mane mimadho olose e yo machal nade en yo ma ok opodhi to ponono ni opodhe imadhe e kiwango marom nade kae to ka ponono ni kala ahinya mane minyalo wach ni koro intiere kod tuo koso ok luonge ga kaka tuo en tuo actually en tuo kendo en mental disorder nikech ohinyo bwongo koro miyo en tuo kendo en tuo manyalo kong'o kelo tuoche mang'eny e del and omiyo inyalo nwang'o ni kong'o en gima kelo tuo kaka for example tuoche mag kansa moko kuom gi ikelo gi kong'o inyalo nwang'o ni kata omiyo ng'ato nyalo nwang'o pressure ne nyalo idho kaluwore gi kaka omadhe tuoche mang'eny kaka dementia inyalo madhe mang'eny makoro wil onge gimoro amora miparo kendo kelo tuoche mag kaka liver cirrhosis bende okelo onyalo miyo adundo goch marach liver nyalo bedo gi problem onyalo kelo tuo e lungs omiyo en kong'o kelo tuoche mang'eny e del kong'o kelo tuoche mang'eny kimadhe makoro kelo ni tuo kata chandruok mano koro en tuo monego bed ni ng'ato manyo kaka inyalo konye mapiyo piyo. Dr. Nelly okipimna ni chandruok mar kong'o ni kata tiyo kod kong'o marach ke wang'iyo pacho ka kata kwa wang'iyo gwengewa mag Kaluo en common machalo nade ji marom nade machandore kokalo kuom tuo ni ji mang'eny ka wang'iyo kaka especially a report mar World Health manyocha machiegni wacho ni moloyo jomatindo yudhe ema gini tuo mag kong'o ni ohinyo ahinya to kendo iwachonwa ni ji 6 out of 10 on a daily basis the world over tho nikech kong'o. Mar ariyo 5 out of 10% mar jomatindo bende ngimagi bedo maricho kendo ginwang'o tuoche ma terminal illnesses koluwore gi metho mag kong'o ma en chandruok ta inya kuom rawere kabisa. Ang'o momiyo ng'eny kuom rawere kipimo kod joma dongo ka e kind joma mine gi joma wuone e kind ji ariyo gi magi ma uthoro bede mang'eny sani ong'eny ahinya kuom jomatindo nikech jomatindo kadhe engima gine stage moro ka kabisa ma pek kabisa. Number 1 gionge gi responsibilities mang'eny koro ka ginwang'o yo moro ma kata maginwang'o godo pesa most of them pesa gi ok obedo controlled gitere kong'o. Mar ariyo thoth kuom jomatindo inwang'o ka maybe gitieko school to ng'ato kotimo maber or gimotime ngimane onge so gi end up metho nikech gin depressed paro ni kuod gi mang'eny to giwacho ni ka gimadho kong'o to miyo wigi wil gi shida ma gintiere go mang'eny omiyo mano timore kabisa ahinya kendo inwang'o ka joma chuo bende kong'o ni tero matek kabisa kipimo gi joma mine para joma mine nigi tich mang'eny gi ting' mang'eny ma gidwa ting'e e utegi mine odich mara nyathi nitie ka idwa mondo nyithindo mametho gi bende gin meki and joma mine bende ting'o gik moko e chunygi and then joma mine bende ong'e wuoyo ka an gi problem tabro ringo ir Ruth ashare kodi problem na joma chuo gi keep to themselves gi hero gik moko ka ng'ato nigi shida
to oko wuo gi jowadgi ahinya. Omiyo koro dwara, the only other option en dhi ka kong'o. Odhi omethi mondo wiye owil, or gik moko makamago. Koro nwango ka joma tindo yudhe to kod joma chuo otera ahinya moloyo joma mine. Manyiso ni ka ber to nego beni yudhe kata joma tindo yudo gigo manyalo konyo gi manyalo keto mondo mi gidiji kata kapono ni en commitment mar pesa ichako tieg gi choni kapono ni idwani mondo mi chieng' moro iritaya ka in mabet ichako kano pesa ni sani omiyo kikiketh pesa kipani pod intiere kod ndalo mang'eny ndalo ok ng'eny kaka wathoro paro kaito bende otene joma mine ni kaka gimedo dichni gi dija nikech intiere kaka konyo to also wuoyo ka gintiere gi shida gomba ka ginyawadu no konyo kabisa nikech samoro ka gomba ka kodi maybe gima kadhe ni nisekadho inyalo miya advice kaka nikadhe to kakao to nyalo konya or just bedo gi a listening ear no ni ng'ato no chiko ite mowinja no ero konyo kabisa omiyo ber mine wuoyo kata ka gidhi e chiro ka giromo gi gomba kamatin ka gidhi omo pi to ginyiero pressure no dok piny kabisa. En pej laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu wantiere kod Dr. Nelly e studio ponono ni diher mondo mitudri kodwa namba wa mar SMS en 23600. Daktari ni pimo wakacha ni ji 6 ewi 10 ma madho kong'o thoga kokalo kuom kong'o mano e piny mangima. En tho kotenore kod masira en tho kokalo kuom tuoche ma kong'o gi kelo koso ng'eny gi biro nang'o nikech gikodira ni weekend ne wantiere e gwenge mag Nyanza to yudo ni e dakika matin no ni ng'ato no amadho kong'o okalo ndara to no mer mtoko otuome otho kamano koro kigomba kati unyi ni ndara ni nego jokong'o mang'eny ndara ni nego jokong'o mang'eny saidi. Actually Ruth manena dier gima timore thoth gi either tuoche inwango kaka tuoche kaka cancer tuoche mobiro gi kaka liver cirrhosis actually gin tuoche masani gin very common to gin and then because jakong'o jineno komero miyo okokaw ngimane mapek omiyo kodhi for help chon koro by the time matuoche gi inwang'e del inwang' ka nosechamo ng'ato kabisa makata konye bedo matek omiyo tho gi bedo mayot moloyo ng'at manok makata ne tuo ilano tok jakong'o nikech giringo gidwaro konyruok pile. Mar ariyo kaki wacho accidents ing'e jakong'o samoro odhi e ba odhi ometho or odhi kamora mora ma nitiere kong'o ometho duogo riembo mtoka en overly drunk or cause accident ji thogo mang'eny kabisa and most of joma tho e accident inwang' ka gin jok mometho or ng'amo cause accident no na en jakong'o. To kata mna accidents magudi inwango ka ng'ato no mer ogore piny ogo wiye and then koro with internal bleeding samoro en kende ot by the time ma iduong ma onwango kony is too late osetho mago bende timore omiyo it's through accidents tuoche gi gik makamago. Pej laktar kakali Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu samori nyalo bedo kimadhi amada kata kitiyo kode tineno ni oyo mara ni ok ng'eny ahinya mara ni ok rach ahinya abro weyo kaka ndalo medo sudo daktari wacho ni ng'eny tho ibiro kotenore kod tiyo kod kong'o kata kuong marach wakaw yweyo kikidhi mabor kwaduogo twadhi nyime kod chenro ni inyalo oro penjo kokalo yor SMS 23600. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te kiki huma hinya en mana ni asebedo e story ahinya mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie in bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital.
big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Chakula kabisa nilidaiwa kodi miezi 9 nikiona rafiki najificha nilijua aibu haitoisha nilikosa chakula kabisa nilidaiwa kodi miezi 9. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako bonyeza *811 *412#. Na kumbuka Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ngimani nyaka ine miriti tinyalo rite e yore mopogore opogore. Inyalo ketho ngimani bende e yore mopogore opogore moro ok ing'eyo ni ochopo kama isechako ketho ngimani kokalo kuom tiyo gik moko kod gik moko kaka kuong. Daktari kama ne wachope ne wang'iyo kacha gigo mathoro nego jogo matiyo kod kuong marach. Wayudo kacha ni masirni, accidents kachiel kod tuoche mabende biro donje del kae to chako ketho fuoni mopogore opogore magikone nyalo miyo ng'ato wito ngimane. Daher mondo miwang'ie ne jogo mantiere ong'ala mamalo ni semule matin ni gin rawere kachiel koda ka joma chuo joma mine margi bet ni piny nikech joma mine thoro dich. Kochopo kanye daktari minyalo wach ni koro ng'ane nitiere kod chandruok monego bed ni konye kapok odhi mabor. Signs kata ranyisi magi makineno to kanye monego bed ni koro for example ka nitiere stages mag risks. For example ka koro ng'ato ometho nyocha metho ga socially to koro chopo kama koro ok kongo gole ot socially maybe kanene odo madho chupa ne moro achiel or wine ne moro matin but kama koro chopo makoro kongo golo ng'ate ot mondo odhi odware oko makata en samoleo machal nade to odhi dwaro kongo no oko mano koro en masira osechako chopo. Mar ariyo en kama koro ng'ato metho to nwang'o blackouts o madha makoro okia kuma entie mosim okia kuma entie okia gima timore. Kama koro bende ng'ato methe makoro wiye wil gi gimora mora maber manyocho ng'eyo koro konyal paro nyaka parne mano beri then kama madho kongo inwanga ng'ato samoro otetni kabisa kapoko madho kongo ni ko madho kongo kore kano bedo stable mano koro en dangerous koro bedo risky. Pero kama na daktari neno ka nikelo na picha moro ka maka ponono ni ngato seneno ranyisi maka kiwacho no ni koro ogoli kama ni bede ogoli ot maka to bed sadi kati dhi manyeti aura kanye ti wuok mano en ranyisi mokwongo ni en chandruok ma wi will misima mano en chandruok maduong ka ponono ni koro ikieri mano kende gi midwaro en chandruok mapok no dwaro yudi and also chopo seche moko ma koro ng'ato en gimo nyalo chamo en kongo no ko chiem okonyal madho gimore ode mano bende koro bedo shida koro nyiso ni masira osedonjo nikech kongo ken chiemo ma ng'ato nyalo dak godo. Seche ma imadhe madha kamano ma ng'ato kokete chiemo otimo ng'one del daktari? Otimo gik mang'eny nikech komadhe kamano imadhe ka okichiemo owango adundo onyalo wango lungs kaeto okelo gik makaka ulcers kata cancer e ich omiyo komadhe amadha to wango gik moko mang'eny e del omiyo nyalo kelo shida makamago. Yes. Ero kama na inya. Omiyo ka ponono ni madhega tineno kisechako tetni. Ponono ni madhega ineno ka koro isim. Imadhega tipo mana kigori piny mano en chandruok maduong matamre gi nono. Nitiere picha maneno kikelo nwa ka ka ponono ni magi chandruoge makongo nyalo kele del. Otieko del te nikech aneno ka en chandruok daktari mochakore wich kabiro nyaka tielo piny. Exactly. Inwanga kata ng'ama tin ng'ato newly married to konyal nwang'o nyathi. And onge problem mora man kode kongo emosekelo shida makoro konyal ka en ng'ama dichuo konyal function nikech kongo okonyal function tiende nango tiende ni onge kod teko mar pacho koso tong nyodo weak onge kod teko mar pacho. Yes.
Kongo ketho kabisa. Kongo ketho kabisa. Aya, koro teru achiel kachiel ka daktari inyalo chung. Okay. Ipimnwa pima ni seche ma imadhe sasa mokalore. Exactly. To ma egimitimo ne dendi. Chakre tatwi. Ka chakore tatwi, kirango ka depression. Okelo paro mang'eny. Ka ng'ato paro sedonjone, nikech, dangni mar paro. Onge gimoro amora malong'o ki ipar macha to onge solution minwang'o. Kato koro ichako bedo gi gimiluongo ni memory loss. Matenda ni wich mang'eny kabisa. Inwang'o jomoko manwang'o tuo miluongo ni dementia. Ochakore kamae. Makoro chopo kama ng'ato ok nyal paro gimoro amora kata manyocha timo nyocha. Kipenye dong nyocha wan kodi nyocha to konyal paro nyocha en kodi. Donge nwaromo kodi kama to konyal paro. Konyal kata paro rangi mar lawe morwakoga. Koro mane matimore. Then obedo addicted to kong'o. That is addiction. Makoro okinyal timo gimoro amora kapod ok omadho kong'o. Addiction is very, very dangerous. And most of the times joma bedo addicted watero gi rehabilitation centers, and sometimes they relapse. Ka gini osedonje ngima ahinya, inyalo konye obed ndalo matin kendo kochako duogo kendo ochako dok mna kucha nikech gini osedonje system mare. Then also ka depression odonjo to chopo kama koro ng'ato gimoparo en mana negruok nikech ochopo ool mochopo giko. Onge gimoro amora kendo osetemo gik moko duto, osewuoyo monyalo wacho to koro ok donji. Koro ang'o mochako paro kendo ni kara koro onge gimoro amora e ngima ka dene athoe monda aye. Yet kong'o okelo magi. Then also kong'o kelo gik moko kaka throat cancer to gi mouth ulcers. Imetho, jok ma metho inwang'o one thing, ler bende hygiene levels dok piny. Okorudh lake, omadha kong'o no to chiemo bendo gi chiemo malong'o. Exactly. So kelo gik kaka throat and mouth cancers. High blood pressure. Kaparo nitiere depression makong'o sekelo. The next thing, the heart is affected. So high blood pressure koro bede. And when you get high blood pressure, definitely inwang'o kony mapiyo inwang'o stroke and heart failures. Then kibiro kae also okelo tuoche kaka breast cancer mag thuno. Biro nikech mago lung infections mane wawacho ometha kong'o maliet wang'o gigo eko kelo cancers gieki. O damage liver magi. Inflation of the pancreas bende biro nikech wach mar kong'o mang'eny maonge chiemo bende. Liver cancer, liver cirrhosis mabende ni wawuoye chande. Kidney diseases to koro ng'eny kabisa nikech wach mar madho kong'o no. We also get colon cancer, malnutrition because oko chiem. Ng'ani en kong'o kende kochiewo okinyi to kumoparo en kumanyo oweye nyoro kure modhiye. Nyaka ang' odhiambo en kuro ninde magole kendo chako dugo kochiemo komethi. So wow, gine chandruoge mang'eny mokalo to kana kwano kodi aneno ka wantiere kod kidienje manyalo romo abich mag kansa ma kapo nono gin abich o gikala abich matin. Gikala abich, yes. Makong'o nyalo kelo e dend ng'ato e thuolo mana matin nono. Yes. Daktari wantiere kod kidienje ma kineno tinyalo wach ni ma to koro pod ni piny kata ma koro en mild kata wachopo kama koro ochopo e diere ma wanyalo wacho ni onyalo chalo boda maka ng'ato kalo modhi komachielo to en chandruok. Bende watiere kod malo mogik ma koro kichopo to ok nyal konyi koso. Nitiere kaminyalo ka ng'ato pod ochako when it is still mild, sama pod en gi control, inyalo kony ng'ato. Kapod ok ochopo kama obedo gi addiction, to inyalo kony ng'ato, en ng'ama nyalo dhi for example counseling mondo mi owuo kode mondo konye kata osiepe nyalo konyo. And also to chopo kama kakoro chopo e diere to bedo chako bedo mapek nikech koro addiction donje. To ko ng'ato osebedo addicted tinyalo konye, but the danger en ni konye to bang' ndalo matin onyalo chako duogi. Nitiere ji mang'eny ma igolo gi e ndalo matin, onyalo we kata kong'o higa achiel kata higni 2 to bang' mano kendo chako dokie. Then nitiere stage mar adek makoro tek kabisa, en wang' ka koro tuoche bende osedonjo mang'eny. Gini addiction osebedo too much maonge gimoro amora ma koro ng'ato pare. Imeno joma metho makata chiemo ko chiemgi. So kanyo koro bedo matek kabisa. Omiyo ka ng'ato winjo
gimi program miketo nigi kawuono ber ka ng'ato o take action chon mar ngimane kapod ok ochopo stage mar adekni. Makoro tuoche odonjo, kaeto bende ok inyal weye, itemo wuok to ok inyal wuok, nikech bende thothne gin tuoche ma ka ok ofweny chon bende kelo chandruok kaka liver cirrhosis mane wawacho cha, kansa mar colon, ka ponono ni ok ofwenye chon. Onyalo kelo chandruok mang'eny. Exactly. And apart from chandruok no Ruth, thiedho tuoche go bende bedo garama mapek kabisa. Koro ka problem nin gi depression ni pesa ne maybe tich ne onge omiyo pesa onge. Koro pare ka koro tuo ni bende osedonje. Ngeni koro en gima bedo matek kabisa mondo minwang' konyruok. Namba mar SMS en 36900 bang'e matidi botudori kodwa e yor simu ma ineno e TV mari mondo mi ipenj laktar. Inyalo tudori kodwa Facebook page en Ramogi TV #en penj laktar. Daktari aneno ka ote donjo mang'eny mokalo. Ayudo temo wuok kuom kansila Martina Ondong kawuok e gwenge mag Awendo. Owacho kacha ni omor kod puonj mar kong'o ma ikelo, kata kamano ere kaka inyalo control, ere kaka inyalo konyo rawere mondo mi kik gichop kama koro gin addicted, ma gino osedhi modonjo e dendgi, kata machop kama koro tuoche donje, nikech magi gin joma tindo mantiere kod ngima mang'eny e nyimgi. Ere kaka wanyalo konyo rawere gi kapok odhi mabor? Gima watimo mondo especially kaka en kansila ma otiyo gi jogweng', gimitemo is mondo inwang' activities mang'eny minyalo involve ye rawere. For example, gik moko kaka football, nikech kong'o gidhiye nikech gima koro tim onge. Idleness tero gi e kong'o. Onge tich, onge pesa. So what else? Kanga tuko nwang'o otonglo moro matin kata nwang'o kamimadhe kong'o to dhi mondo medhi, but ka gibedo oketgi active, things like football, inwang'o activities e kor gweng' ma ginyalo timo nyalo konyo rawere, and then also konyo gi mondo ginwang' kik gibed joma yiero tich moro amora ma ng'ato oyudo mondo oti, to kod tiyo tijno to iwuoyo kodgi mondo mi ging'e kuma gitere pesa gi, kik gitere kong'o. Kato samoro siepegi oluongo gi, onyiewo ne obochako gi nus glass ni bila kato dhi kamano kopoto poka osedhi mabor mokalo. Exactly. And also parents mondo wuo gi nyithindo, nikech nitiere nyithindo moko mabeyo kabisa, but influence ing'e osiepeni yot kabisa mondo ibed kaka osiepni chal. So nyithindo mabeyo nego wuogo mondo gine danger mar donje e timbe maricho kaka mag madho kong'o gieri. So jonyuol onego kaw a lot of time mondo spend gi nyithindo ka giwuoyogo, ka gijiwogi gi gik ma ginyalo timo. Ayudo te machielo ka ni iluonge ni Arthur neno chenro ni kowuok Kericho. Owacho kacha ni Ruth an kong'o asemadho kuom thuolo malach, to chandruok mara en ni kochopo godhiambo tawinjo ka denda gombo kong'o, kendo mostly amadhega godhiambo kende, tamadhe pile. Penjo na en ni mara ni bende osechopo e kiwango mar addiction. Penjo mar ariyo, openjo ni ere kaka onyalo control mae. Owacho ni ochune nyako madhe pile to mana godhiambo. Kosechopo kamano nyiso ni osekalo kacha chande, nikech pile to kendo nitiere time ne manyako dhi omadhi. Makoko timo kamano to nitiere okobi winjo maber. So the best thing en ni realize mong'eyo ni nitiere gimoro matimore. Exactly. So mondo mi onwang' yore duto monyalo wuogo. And the best way, koko nyalo wuok kende to onego wuogi a therapist mondo omany ng'ato mondo konye wuok. So onyalo wuok mowuok chuth? Onyalo wuok, pod onyalo wuok. Kiki dhi mabor, kiki sudi, penj laktar. Mano en Dr. Nelly ma bende wang'iyo chandruok ma inyalo kel kod tiyo marach kod kuong'. Kiki dhi mabor, kiki sudi, waduogo. Beyo nikech koro inyiewo na gi iborwakona. Ruf sano lokra ahinya, en obiro ng'ama ber. Bing'e ni kawuono en obiro ira mokwaya ng'wono. Seche mana neni kamoro achiel gi Bihan kuoyo wach hera maru. Wach nomiyo anafwenyo ni okaheri Thapki. No surprise maber ma Thapki omiye kawuono. En oloso gimoro amora rom marane. Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance.
Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Mondo mi ibed kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Alan Kipkoech. I'm from Eldoret. Today I'm a Shabiki Jackpot winner. Nashukuru watu wa Shabiki kwa sababu hii mchezo ambao inacheza ni mchezo wa haki, haina ujanja, ni mchezo wa ukweli. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ile budget tuko nayo sasa inatufanya tukope karibu shilingi bilioni 900. Na hiyo kukopa lazima tuanze kuipunguza kwa sababu tunaweka madeni makubwa. Jatenda piny Kenya William Ruto mako chung ni telo mara ikore ne chwalo twake od bura mondo mi onon kendo bajete yo makare. Jo od bura ochako chenro maggi mag twak ka wach ma okelo wich bar en yango ni kweth mathoth kata manok e od bura en Azimio la Umoja One Kenya Alliance koso Kenya Kwanza. The Executive Committee member for Finance and Economic Planning will be Mr. Richard Mungla. Governor Masia James Orengo timo lokruok gene migao maromenda kod migepe mamoko bang' lipode mag mibadhi muoche county no. Penj laktar achiel kachiel ko kale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Wantiere ko Dr. Nelly e studio wang'iyo gima nyalo chako mayom, onyalo chako mayot kuom joma pod tindo to dhi moketh ngima ng'ato duto te e yore mopogore opogore. Daktari ne wantiere kama duke pejo achiel ariyo adek kendo ne wantiere kar Arthur mawuok e Richo mabende ne wacho kacha ni eno madhe godhiambo ka godhiambo
to pile pile. Emane wapenjo ni to kama ochopeni, ochopo kama rach, ang'o ma Arthur nyalo timo mondo mi oyud konyruok? Gima Arthur nyalo timo en ni mondo odwar psychological help. Odwar a therapist manyalo konye with a program mondo gole. Nikech kakoro chopo kama ing'eyo no dhiambo pile ka pile nyaka. Inuang' ka samoro koko madhe maybe okonindi or dende nitiere gimoro matimore moko winj maber ma chune ni nyako dhi. Koro nyako dhi for psychological support mondo gi okonye identify where exactly the problem kama shida ne ntiere to gi kaka inyalo konye. Ntiere programs mikete ng'ato mondo mi okonye mondo wuogie kanyo. Iwacho ni psychological support kinyalo kete dhok mayot ma en support machal nade to en support minyalo yud kanye? Nitiere iluongo gi ni counselors kata therapists johocho to gintiere kamoro amora kata mna Kericho kama entiere no ni gintiere kodhi either hospital kata ntiere ma practice privately onyalo reach out mondo mi owuo kod ng'ato to gibro konye. Ntiere programs magikete ji to konyi kendo ginyalo neni ga maybe dichiel kachiel e juma mondo mi iwuo kod gi nyisgi kaka nochakore to gibro konyi gi steps manyalo konye mondo mi owuog kanyo. Dr. Nelly penjo gi ng'eny, ting'eni chenro bende pok watieko. Penjo moro wuok na kuom nyadendi kata nyako miluongo ni Lilian. Lilian nisa kata ni ne amadho kong'o, namadho ga kong'o mang'eny to naweyo. Okunyiso kaka noweyo, apani ng'eni chopo ga kamoro mabende ng'ato nyalo amua to wekende. To noweyo. Wacho kata ni dho chunye gwecho ga to muche rumo, osedhi e osiptal, osetem timne nonro, wacho kata ni otimne nyaka endoscopy. Mondo mi ong'e ni to chandruok nyalo bedo kanye. To wacho na kata ni to tuo onge kanyo. Chandruok nyalo bedo nini kanye kuom Lilian? Owacho ni namba achiel nomadho kong'o mang'eny to noweyo. Noweyo kose leo kose? Maybe no seleo but also pokoleo nikech podo nyalo nuango. Pod kacho podo ngima. Podo ngima kendo nyalo ong'eyo ni nitiere problem omiyo dwaro kony. Samoro ka onge ose pim gigieki. Akia kata kod no pim gi ng'ata achiel bose dwaro second opinion mar Dr. Machielo. But also another thing like kaka nyiso Arthur ni mondo dhi nikech samoro kipimo ni ng'at jahocho to gibro teri step ka step mondo inuang' kuma ne step mari moro lalie. Then from there ginyalo advise kendo johocho go bendo ng'eyo daktar malong'o minyalo dhire kata hospital minyalo dhiye mondo mi inuang' kony or en mna hocho emodwaro mondo mi okonye. Mano ng'ato nyalo mna ng'eyo kiwuoyo kode ng'ato ka ng'ato achiel. Koso nyalo bedo ni gini be osedonje pache makoro nikech en ga psychological bende kata kamano watire kod simu moro ka hello penj laktar iluonga ni Ologi machiegni Ologi agoche ni kaya ka ngware nigi asebedo kamadho kong'o to pinye ka era ahinya koro asen nyalo bedo ang'o asemadho mabitenia erokamano ahinya piny era to bisedhi e osiptal? Asedhi e osiptal to nomiya yath moro kanyo to yadhno en mar kweyo rem. En mar kweyo rem? To pinye ka era mapiere. Erokamano ahinya daktari. Kanomiye yath to mar kweyo rem. Mar kweyo rem. Rem ikweyo nyaki onego ng'eni sos mar rem ni en ang'o nikech kweya rem token thieth. Omiyo onego odwar more help mondo mi investigations otim mondo ng'eni ich ang'o maramo nikech piny ich kanyo nitiere gik moko mang'eny kabisa. Omiyo ber mondo chak odog osiptal odwaro osiptal maduong' minyalo timie nonro go eko mondo mi ong'e gima ramo iye nikech samoro wanyalo madho yath makweyo rem ming'a makel hinyruok nikech inikwem na rem to gima nie iye cha to pod nitiere kanyo kendo pod odhi mna nyime kata ka en gima hinyi to odhi mna nyime gi hinyi so onego we muonyo painkillers to mondo koro dhi mondo timne nonro mondo ng'e gima timore. Exactly. Kati ng'eni gima bende rach ni gini rame pile to noweyo kose madho igni 10 mosekalo. Daktari aneno ka ote pod ng'eny to kata gi ng'eny kamano adwa ni mondo mi wang'e ane kata ipimnwa kaka thothne utimo ga nonro ma iwach ni ma atokoro tuo.
Nikech samoro ng'ato nyalo bedo ni madho kong'o to pok ochopo kama iwacho ni otuo. Utimo diagnosis nang'o daktari? Gima timore ka gibiro to first of all iwuoyo kod ng'ato. Kwase wuoyo kodgi to kako pimo na shida ne kata gimo kele ira nyalo miyo wang'e ni gimo wacho ni dwaro en gimo wanyalo konyo gi wuoyo kose en gimo nego wa escalate for more ginonro moloyo kanyo. So nitiere mokongo ka gibi daktari. Wachere kod Cornel e simu. Hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni. Iwuoyo gi Cornel Okech out Sigombe. Machiegni Cornel. Na penj daktari ne ya. Kong'o ne amadho chon to kana achiewo gokinyi to nachiewo kabera. To tinde ka madho kong'o kata madho mana matin kabisa to kachiewo gokinyi to an amera kata nyaka tabiro dichieng' pod amera. Koro ok ang'eyo ni mano shida mane. Again, Cornel, mano en gi shida. Nikech kani ni madhe kidhi nindo tichiewo ka in kare. To tinde kimadhe to pod ichiewo kinyi to pod en system ni pod ok owuok. Gima ber again mondo dhi otim nonro. Nikech mano nyiso nosekadho kama onego bedi. Okalo to. Exactly. En kaka chiemo, ichiemo gotieno kidhi nindo. To kichiewo gokinyi donge kech kai. Mano nyiso ni chiemo no otimo otiyo tich mane onego bed noti. To kichiewo gokinyi to chiemo manyi madho nyoro, nyi chamo nyoro cha pod ni ei. Nyiso ni nitiere organs ma ok otiyo. Omiyo nyaka idhi dwar odhi otim nonro mondo mi ong'e mane mokti orang'o matimore iye kuro. So again, en onego dhi mondo dhi for further diagnosis mondo ong'e gimomiyo kong'o nieri ok rum e system mare. But nitiere gimoro marach. Kaeto wawachoga pile ni chako chon. Ber moloyo. Exactly. Omiyo Corneli kaka isechichino chak chon mondo mi kapono ni en oula minyalo geng' to geng'e kapok odhi mabor, kapok omuomo genga ora. Ne wadhi nyime daktari, yore mag diagnosis. Yeah, so diagnosis is the first step and mondi wogi jahocho. Jahocho bro mi advice. Ngamonegi dhine. Daktari boye na kausibu George. Hello George, penj laktar. George, penj laktar. Hello? Machiegni George. Anegi machanda. Chakre namadho kong'o mang'eny kabisa. To ka namadho kong'o mang'eny kabisa, nochopo dakika mogik makoro kong'o ni oketa makoka madho to kanindi. To bang'e ka chieng' obiro maka machidi. Mane sani wani chakre chieda nomiyo yien badidros batieko. Lakini anwi kata kawuotho okanyal bedo gine kata okanyal reto matek, okanyal kiro kata gimoro kilo kendo okanyal keto kata ya kama ba wuotho go kata dier ni wetani to ka ani kabisa. Mana kama. Ero kama na nya George. George nomadho kong'o mang'eny kabisa. Kama koro chopo tindo okonyal timo gik moko mang'eny. Okonyal kata reto. Okonyal tiyo tije manotiyo pile. To kong'o to sewe. Okony pimo na kata no wacha ni nomadho tende in past tense. Tende nyaka be ni noweyo. But again mane gik matimore kiweye koleo. Oweye moleo to oso gima anyalo wacho ni nokodwaro kony mapiyo. Omiyo koro kelo osechako kelo complications. Exactly. To kama wantiere ni Dr. Nili, osechako kelo complications, wantiere kod chenro mar penj laktar, akelo Dr. Nili e studio, mabende nigi lony kod ng'eyo. Koro George nyalo timo nang'o? George onego dhi odwar thieth. Nikech mondo mi obed no ol kowuotho, mano nyiso ni tiere one of the organs ok ti maber. Nikech ka adundo gocho maber, chuny bende ni kare, to nego kata kano seweyo to nego beda maber. But nyiso ni nitiere organs ma ok ti. So the best thing en ni nyako dhi mondo dhi onwang' that support, dhi onwang' help, investigation oti mondo ng'e ang'o makelo olo. Bang' to kong'o nosekelo shida mang'eny. Koro nyako dhi mondo dhi opime.
Daktari bende ng'ato nyalo chango chuth nikech aneno ka sawo maya wang'a to penjo bende ng'eny ne wamulo kacha weche mag relapse weche mag mondo mi oter ng'ate rehab bende nitiere jok moseter ga mochanga maber chuth koso thoth ne ji itero ga to pod duoga kod chandruok. Well, nitiere anyalo wacho ni maybe percentage 60 out of 100 chango chuth. Chango mar ng'ato ma jakong'o depends highly on en owuon kodwaro chuny ma intiere godo. Exactly. Kidwaro ni mondo iwe kong'o to nyaka iti matek mondo iwe kong'o. Inyalo dhi e rehab nikech rehab gimitimo wabiro detoxify nyiso ni waluoko system ibo miye yath maluoko system mondo gol kong'o mosedonje system gego eko gi gimoro amora manotimo mondo luoko bed maler. But kochako wuok oko mochako dhi omadho to obro doka kuma entie. But nitiere jomoko makosa nikech nitiere yath bende mimiyo magimadho mondo mamiyo kik chunye gom kong'o. So nitiere ji mang'eny mawuok kuro ma ok chak doge kong'o. Ma bende ng'ato nyalo weya kende. Kabisa. Aparo ni asekelo ni ka an example of ng'ama noweyo masani koro higni 8 kapod ok obilo. Wadwa ka simu mogik kata geno nobo ka uthuolo machuok mokalo kapok watieko chenro. Asewe penj laktar. Penjo laktar. Apenjo daktari niya. Wawinji? Ni tie yath moro mar addiction manonyisa. Ni mbino kuom ikawo tiketo kata e choki yeko addiction. Be en adier? To en adier nyinge nang'o? Mondo mi ng'ato we kong'o? Ikawo yath timbine choki to tiek addiction. Okawinjo gimiwire toki no. Iwacho ni itime nade? Nitie yath mar addiction. Ikawo tikete dendi, tikete skin. To tieko addiction. Be en adier? En yadh nyasani koso en yadh nyaluo? Nong'isa ni en yath miyudo e hospital. Erokamano ahinya. Mano pok awinjo inyalo pimonwa Dr. Nelly. Gima timore Asewe en ni ka ng'ato dwaro mondo we kong'o mobiro for example a rehabilitation center gimitimo ibro miye yadhni ichiwo through drip matiende ni chuonigo e ler mondo luok system. Bang' mano nitie michuoyo kende ler mimiye mondo koro kik obed gi gombo mar kong'o mondo mi madhi nitiere gimoro ma nitiere kaka iwinja koywayi gombe ya gombo. Koro yadhni golo e dhogiri kata ng'at madwaro for example ng'ama dwa lose weight donge nitiere yedhe minyalo mi ng'ato to koro gombo mar chiemo dok piny the same thing. Nitiere yedhe mimiyo kaeto nitiere kata mimuonyo bende ang'eyo minyalo mi ng'ato mamuonyo to jokong'o muonyo yath gi tek emomiyo most of the time imiyo gi drips. Daktari, thuolo maya wang'a. Ere kaka ng'ato nyalo konyore mondo mi kik ochop kama koro organs ofail, kama koro osechopo mokalo tong' mane wawacho cha daktari? Wach ni mogik kaka ng'ato nyalo konyore ponono ni neno chenro ni intiere gi chandruogni geno pok orumo. Ere kaka wanyalo konyore? Dwar johoch miwuoyo godo mondo inyise gima ang'o nikech gimomiyo imadho kong'o nitiere to mae gima nyaka inwang' ng'ama nyalo konyi manyalo wuoyo kodi kapod ok ochopo kama koro oketho ngimani. So dhi dwar johoch mondo iwuo godo. Wantiere Nairobi ka inyalo dwarowa to wawuoyo kodi to wakonyi advice. Jahoch bro ng'eyo ka en gima osekalo wuoyo makoro chuno ni nyaka idhi ne daktar mar wich ma koro nyaka imuony yath. Nitiere moko ma wuoyo nyalo tieko, nitiere moko ma koro dwaro yath. Nitiere moko ma bende nyaka idhi nindi e osiptal. Daktari, pondo ni ng'ato dwa tudore kodi nikech aneno ka penjo ng'eny to sa e matin. Awinjo kaka giwacho kacha ni thuolo ng'eny to sa e matin. Namba ni mar simu kuma inyalo yudi kaka wakonyore. Inyalo yudwa e namba mar 0726 144 949 kata 0722 827 351. Then wantiere gi rehabilitation center iluongo ni Restore and Renew Wellness Center wantiere Karen.
but kigoyo namba no tibro mi direction kaka inyalo chopo. Waneno ji one on one, to kochopo kama bende nyaka waketie kitanda, bende biro kendo waketie kitanda, to wami yath mondo mi otiek exactly. To ka en gima ibedo referred to a different doctor mondo mag organs, bende wan gi laktache mwa ori ire gi mondo dhi orangi mondo mi ikony. Erokamano ahinya Oriti Masani, erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro ma kawuono. Kiyudo thuolo to goch ne Dr. Nelly mondo mi iyud konyruok. Chako chon nolodhi ajuoga mate chenro ni en Andrew Otieno. Oriti Masani.